koro chiwo thieth nono mondo wadhi gi miluongo ni output financing. Output financing means ni jo hospital odhi adhiya nyime gi thiedho cha koro ne chulo ng'at mosethiedhi. Ng'amo thiedh cha emimiyo emichulo service kata emichulo tich magitiyo. Koro that is the change of the model. Now king'iyo chik mane okadhi miluongo ni Social Health Insurance Act opogore gi macha e yore moko. Tachiel kuom yore mopogore go en ni Social Health Insurance Act ni ogamo gi miluongo ni Social Health Authority mwaluongo ni SHA. Mano e authority ma register ma ji duto madwa ni oyud thieth e yo makare, oyud thieth through SHIF. Kendo en authority ma register osiptende madwa chiwo thieth ma ichiwo ne jopiny. To mar ariyo en ni e iye kanyo nitie aguchni adek mokete iye kanyo. Agulu mokwongo iluongo ni Primary Healthcare Fund. En aguch pesa mang'iyo thieth mar jopiny e osiptende machakre health center kadok piny nyaka e community. Manyiso ni ong'iyo preventive, promotive, to ong'iyo curative services moko, thieth moko mag thiedho ji gi thieth mag geng'o tuoche mondo kik donje e ngima mar jopiny, gi konyo jopiny mondo odagi ong'e, osom, owinji kendo odagi ngima maber. Bas mar ariyo en gima iluongo ni Social Health Insurance Fund. En kendo ng'iyo chiwo thieth ne jogo ma tuo mobedo kata admitted kata modwaro thieth e outpatient mobedo referred gi primary care level, primary health care facilities. Bas mar adek nitie moro mane ongega iluongo ni Chronic Disease and Emergency Fund. King'iyo ma en ong'iyo tuoche ng'enyne chien kacha ne yudo ka ng'ato tuo to omiye kiwango ma kochope to koro ok med thiedhe. Manyiso ni ka agulu momiyo kone in wamiyi $200,000 to $200,000 no korumo koro idonjo ufuki. To koro ng'iyo ni kinyalo bedo gi tuoche gi manyalo miyo exhaust, manyalo miyo ikadh okang' monyisi ni ka to koro kik ikadhi. Koro kanyo Chronic Disease Fund donje ka en tuo manyalo bedo ni dwa dhi alanga moheo higachiel. To nitie seche moko ma be iyudo ka ng'ato yudo accident kata yudo ajali to ng'ani koro otere hospital to oonge gi nyalo. Nitie Emergency Care Fund mamiyi thieth teka ni dak e piny mar Kenya. To gimopogre en ya Primary Health Care Fund cha ichule gi sirkal mamalo. En gima ichiwo gi parliament to jopiny yudo thieth nono. Matiende ni kanyo onge pesa mora mora ma jopiny biro bedo kachulo. Onge pesa mora mora ma jopiny bedo kachulo. Mano iwacho kanyo Primary Health Care Fund, Social Health Insurance Fund. Mano to ng'ama chulo. Social Health Insurance Fund ni ema koro jopiny contribute. Mano kore SHIF. Kore ne agulu ma ng'ato ka ng'ato yudo kigolo matin kar nyalo minyalogo mondo oketi agulu no mondo chiw thieth ne koro ji duto. Dr. Hezron, ng'ato nyalo bedo ni penjore nang'o momiyo Primary Health Care Fund ni to parliament ema chulo. To koro ang'o momiyo moro ni mano mar Social Health Insurance Fund. Ang'o momiyo koro ibro bed king'ado ata mal 2.75 mar osara mar jotiche pacho ka. Ang'o momiyo en bende ponono od bura kik chule achula kaka chulo macha mar Primary Health Fund. Kachako tawacho ni ma en Social Health Insurance. Koro kwa luonge ni Social Health Insurance manyiso ni ji te nyaka bedie kama inyalo timo. Nitie jok moko ma sirkal bochudo negi e iye ka ma gin jok moko ma onge nyalo, gin nyithi kiye, gin jok moko kata ma in gi ng'ol ma thago kata ma geng'o yuto mari madine yudo. Koro mago sirkal chudo negi. Manyiso ni sirkal osekawo mare. Mokwongo okoni Primary Health Care Fund ka wabo konyo wabo chulo ne jopiny onge ma kidonje e Primary Health Care